Tamur betka mondo wago mbaka matin kuom cancer and kata challenges majo cancer bedogo, treatment gi gimoro ma wanyalo wacho kawuono. Mana kamano to riwruok mar KENCO, Kenya Network of Cancer Organization, mano matin minyalo loso wiye nang'o nikech ang'eni samoro nitiere moko kuom jotuo mag cancer madeher mar mondo mi oriwre koda KENCO. KENCO ni timo ang'o to konyo jotuo mar cancer e yo machal nade? So KENCO kaka nyinge no en Kenya Network of Cancer Organizations. Tiende ni nitiere organizations mang'eny mopogore opogore to gintiere e kuonde mang'eny Kenya kae. Ntiere moko mani Nairobi, ntie Kisumu, Siaya, Nyeri, Nyahururu, Kiambu. So organizations gi matindo tindo ma ng'eny gi gibedo run by survivors gi jok ma ose dhi through cancer. Organizations moko bende gin osiepe jo cancer. So organizations gi obiro together under one umbrella body miluongo ni KENCO. So KENCO ni ema ng'iyo issues mag jo cancer. It's mainly an advocacy group. Advocacy organization. Yes. To kiny makawuono nikech wapuonjore wi tuo mar cancer dwe mar 10 Oktoba oketga tenge mano mar hingo dwe mano mar cancer mar thuno. Wang'eni mantiere koda cancers mopogore opogore to kawuono ang'eni wabiro bedo kwalose cancer mar thuno